milango ya watu. Minod jatend piny Kenya Mama Rachel Ruto ya kambi maloso taulo magria mailuongo ni Sifapad kokalo e Praise Project mabende otele gi kanisa mar Kenya Assemblies of God kaachiel gi World Serve International Kenya. Kambino biro loso taulo makwan gi romo 200 dakika ka dakika. Kamano bende nyiri makwan gi romo 20,000 biro mi puonj mabiro bero ngimagi kalure ni joma nyiri mathoth kale pek maduong' e kinde ma gidhi e ria kendo gitiyo gi yore ma ok ni kare endo ni giyudo pesa mar ng'iewo taulo mag ria. Chenro mar Sifa Project Pad biro neno ni okelo lokruok ne joma nyiri kendo bero weche ma otenore kod ngimagi. It breaks my heart to hear that many girls do not perform well in school because of non-attendance during this period, which accounts for 20% of school days in a year. The Sifapad Factory and Praise Project is a life-giving and life-transforming program. It is not only about providing our daughters with sanitary pads, but also about protecting them from negative life-altering issues if this program was not put in place. We are grateful as a county that you continue to hold us dear. I want to echo the words of our senator that you sent a substantial amount of food last Saturday. And we just want you to know that we appreciate your presence and we want to request you to make this your other home.